Machiegni kendo jata tije apisi mandiko kendo puodho duond buche mag siasa Anderitu omedo jiwo duond buche mag siasa ma pacho ka ni nyaka gilure gi dwaro mar chik madwa ni chiw thuolo mag telo ne ji man kod ng'ol, rowere kaachiel kod kit chwech mano chwo gi mine. Nderitu wacho ni en kinde ma lony manyasani nyaka ti godo e bero chenro ma kamago, kaka Hilda Obuya leronwa. Ne en nyasi machiwo mich ne duond buche mosebedo kaluwore kod chike ma jiwo chiwo thuolo marome lemo mag telo ne chwo kod mine kata two-third gender rule. Anderitu ma en jata tije apisi mar puodho duond buche wacho ni duond buche duto nigi ting' mar chopo dwaro mar chikno. Inclusion forms one of the fundamental issues of participation, especially in governance and elections. When we talk about participation, we should always look at people from all spheres of life, from all demographics, and then when we look at a ballot paper, we should see all of them there. When we look at a political party, we should see all of those people in their voices, because democracy as its strongest is when every voice is heard and every citizen, regardless of their background, has a platform to participate. Nderitu wacho ni chenro mar ndiko duond buche manyien nyaka bi time yo ma omenyore gi dwaro mar neno ni kit chwech duto to kod ji mang'aw odewo. We expect that we shall see political parties engaging the youth more, engaging women more, engaging people with disability more. As I conclude, tonight we celebrate achievement, but our work is far from being done. We have a lot of work to do to engage the population, especially for them to have a mind shift on inclusivity, and especially leadership of persons with disability, leadership of the youth, and leadership of women. Commissioner Maduol mochung'ne jiwo thuolo maromre ne kit chwech duto e pacho ka, Thomas Koyer, bende wacho ni yiero mabiro ok owinjore owe oko jogo mang'aw. Our country and our citizens, in terms of electing people, did in providing opportunities for people with disability, women, and other marginalized groups. The gap is actually very big. Manen women rep ma Migori County Deni Tangati kendo jaked ne ji man kod ng'ol otelo ni yiero mokalo ne orem chopo kwan ma owinjore ma ji man kod ng'ol ma oyiere lemo mag telo. So you can see that even as we continue to say we are moving forward, we still have not reached there for persons with disabilities. And for me, as a believer in democracy, we cannot be talking about democracy when a section of Kenyans are not in there. Omiyo wa ajmine mondo wogoko mondo gin bende ginyisre ni gin gi teko, gin gi paro maber manyalo gero oganda kendo manyalo miyo wadongre kaka oganda Luo. Jogo makedo ne rowere bende omedo golo dok e it rowere wetegi mondo kik dog chien e chenro mag yiero. Ananyal luongo rawerni wetena mondo ochung' e siasa. Tarik 25 neno odiechieng' mokelo lokruok mang'eny pinywa ma Kenya kae, ma vijende nochung' ba waneno ni Gen Z ntiere lokruok maginyalo kelo. Duond buche moyudo mich kuom keto e tim chike madwarore e chiwo thuolo ne kweth mang'aw gin kaka United Party of Independent Alliance, Progressive Party of Kenya PPK, United Green Movement UGM, Tujibebe wa Kenya Party e kind mamoko. Hilda Obuya, Ramogi TV. Mana kamano bang' yudo asigana makamano wadhi nyime gi chenro mar migago ka Apolin kanitiere Rabango iwachonwa ni winjwa yo makare kendo neno ka weche mabiro ni kokalo e Ramogi TV keto ni gik malere yo makare. Milton, how are you? Wan kodi achiel kachiel gi nyakwara wan rarieda nyingi to kiwacho. We are watching news live from Migori mano ken an Odhis Fundi.